achiel no dhi ne Kenya Kwanza. Kechen parliamentary kacha tukura yana majority and minority. Yes. Koro Kenya Kwanza ge ODM, that is Azimio. ODM koro makacha ODM no kao. Nikech gin number mang'eny. Gin number mang'eny. Mane momiyo ne giyero Adam Solo. Yes. Kendo mar Adam Solo, Professor Adam Solo, is also a very good friend of mine. Mare onge tungni. To ODM no wene Wiper. Ni marwa mar PPLC cha. Yes. Ine medhi lar. Koro mane momiyo yoro siet mar coalition. Yes. Nikech wan waseyudo Parliamentary Service Commission kaka minority. Mar PPLC cha koro waweni kendo wadhi support. Yes. Koro kakidhi win election no mano to koro go kwandi. But gimoro timore PPLC kanyo. Ma I hope na paro ni the Kalonzo Musyoka nunego nge. Ni political parties liaison committee kanyo and a membership of all political parties. Ma to representation no gain and a big brother, young brother. Gain very ruthless ka kopo ni dwa go kura ge go e block against party magin kech moko lungo gini ne briefcase parties. Koro kopo ni biro kanyo gi ni teko ni paro ni nyalo dhi marshal gi out to gi ungana together. Buche matindo gi ungore kanyakla mondo ging'izi ni gimbe gin dun buche mobedo registered maber wo. Correct. Kendo mano memene no kata leadership mar PPLC no tek sana mondo parties madongo ge yude. Mano momiyo kata sani Evans Misati, who is a very good friend of mine, ma Kisi chair. Bachon nenitire Nyakera no dio Irungu Nyakera mantie Kebs is the former chair. To Irungu Nyakera ngene no the through small parties. Yes. Leadership gimbora mono mitimo kiero gi marshal themselves kendo gibedo magenshwa ne achiel kuomgi ema yudogi. Koro mane a disadvantage ma Wiper notimore nade no bedogo. No paro because of the fight of might onya de kacha mo nikech yiero to negetimo maber Machakos under the leadership mar ORPP gi IBC. Ma the winner no bedo ma en Augustus Muli. Yes. To koro kanitero nying kucho under the Digas ni koro ne gender jogi notio gi Dr. Muli Koki mondo giter koro the three names mar Misati, mar Bore under the Kenya Kwanza gi mar Dr. Koki Muli to giwayo mar Augustine Muli, though Augustine Muli no the under democratic election in Machakos. Yes. Koro mane kama tungni udhi uwuoke. Yes. To bura mane kota ni mane kara ma koro chungo gini kendo. Yes. Kanyo ka Deputy President Professor Kithure Kindiki wacho ni nitire court injunction. Yes. Magini koro kaka executive gin gionge gini. En gima nie purview mar judiciary. Nitie buche ariyo. Nitiere Augustine Muli kane High Court osegoye oko no appeal to the Court of Appeal. But no come order. Onge gi any conservatory order. Longo ni conservatory order. Onge gi order matamo reta oro nyinge. Kechingeni High Court no chiwo order ni Azimio oter nyinge to Parliamentary Service Commission within 48 hours to nying Koki Muli nyaka bide nyinge go. Koro ngeni mangizo ni Koki Muli no win maber e High Court. Koro Augustine Muli no the Court of Appeal. However, no koyudo order to stay the same. Koro Wiper no comply with the court orders. Kecha Wiper's advocate Arnold Oginga is my friend, and we have always compared notes. Negi comply within the 48 hours. To Parliamentary Service Commission, no the on in the class ma sao chopo ma ngato di Kiambu ngamiluongo ni Boniface Ngugi. Boniface Ngugi no the Kiambu more file another case on this election panel on the basis of people living with disability under Article 54(2). Article 54(2) ni owacho ni state otio the one mantie kanyo in state pinyo wacho state ni nyaka bed gi some very progressive ways and mage nyalo ensure ni appointments appointments election of public and this appointed
and selection offices 5% nyaka bed people living with disability. Koro ngani kano de Kiambu before judge milong ni Dora Chepkwony. Dora Chepkwony issued an order to Parliamentary Service Commission ni kik gitere nyinge gone president for appointment nyaka chieng' moro case ni room. To room case ni be ok ong'ere. Room case ni ong'ere nikech koro I'm told ni gidhi bedo gi 25th gibiro bedo gi January gibiro bedo gi ruling. But ingeni an gadiere ni kata on 25th no kapo ni Parliamentary Service Commission ochako dhi on in the class kopo ni kata giyudo gi win this case to pod ng'ato biro appeal. Ineno ng'ato biro appeal. Nikech gimomiyo awacho ni ana paro ni Parliamentary Service Commission emosebedo ka koro ninde class ahinya. Ineno ka kane gi jogo wuok PPDT. There was an allowance of 2 weeks. Ne ok gine nikech PPDT nochiwo their verdict in September. Tarik 10 dwe moro chiko. To ng'ani no file case ni endi dwe moro 11 ka. You can see that allowance. Negin class. Ninde class kabisa. To gima kamano osetimore Victor. A last selection panel LSK bene nigi sidane. Mondo ne yier ng'at inyalo paro Harvey makoro ndiko barupe mang'eny nikech judiciary. Yes. Kan en president mar LSK. Rito LSK notam ne nitie tungni kabisa. Ne gi yuare gi the executive committee CEO mar LSK. Ma mondo ne gi winjre ng'at mane dhi represent LSK. A selection panel mar Makandacha was a very big problem. Koro gima notimore en ni joka noyiene gi dhi mbele gi tiji cha. Kech gin 7. So kech ne gin gi quorum noyiene gi dhi mbele gi tiji kaka pod LSK pod luokore bedo malele weche gigo. Yes. Bale gima we expected as LGA mane we approach go. In fact we even approached the PPLC and we even reached the PPDT to some level mondo koro gima tim under the advocacy nikech king'iyo gicha the gender issue pod nebedo minus ne gin gi quorum mokwongo. Mara ariyo kineno the selection manoter kacha amotingo Misati otingo other people mano LSK ne gin they met the gender threshold. Koro kane PPLC pod sort out a weche one position no nego nyinge kater mono joko timrok nade odhi mbele negi wait ma the PPDT issued a blanket order over it. Koro en gimoro ma is very complicated but mano is state mare mane gima entino mane kaka en kaka pimorino. Yes. Selection panel yotingo onego tingia di kaloro koda winjruok mar narko onego tingia di onego tim jo chiko motingo kweth mane gi mane sani endi no the tingo Parliamentary Service Commission ne dibedo gi ng'ata achiel. Parliamentary Political Party laso ne dibedo gi ji adek. Law Society ne dibedo gi ng'ata achiel. Ng'ata achiel bende ne wuok e Institute of Certified Public Accounts of Kenya ISPAC. Kendo ji ariyo ne wuok e Interreligious Council of Kenya. Ji osebedo ka penjo ni tang'o momiyo Institute of Certified Public Accounts mane ng'ama nomedore. Yes. Ne omedore in the sense ni achiel kuom qualifications mag ng'ato mondo bede commission mondo ibeda commissioner ene nyaka ibed ne in ibidhuri e accounts e weche mag kwano ka e weche mag kwano kungo gi ngunya gi kungo mane dhulumu mano ng'ise ni tiyo ngunya gi kungo inyalo poge maber to kendo inyalo kane maber. Koro mano omomiyo ne gikelo ISPAC as a representation. But ISPAC no se kelo ng'atgi maonge shida. Gin ne giseyiero ng'atgi mondo odhi obedi kanyo ma gin gionge shida. Yes. Bende no king'iyo kaka weche osebedo ka ringo ka ahinya weche mag court ka. Bende ka gin en gima tarik 25 ni geno moro nyalo neno ni idhi tiek kwaite chuth ber mondo mi wabed gi selection panel manyalo konyo manyo commissioners mag IEBC. An gi pacha Victor. En ni yuarok pod nitie. Yuarok pod dhi bedo ka nimar en gimo kubedo it is by design momiyo gigi osebedo katimore kama. But walemo ni one of the reasons and iluongo ne objectives momiyo ne waluongo godo bura ma Justice Lenawala ne wuoye was to push publicly
mondo wa drill the political goodwill nikech ka ji onindo to gik makamagi timore to with this pressure now winjo ka the deputy president no wuoyo president Benyoro no romo gi the fourth president that was one of the things manegi discuss na somo both their briefs. President no acknowledge ni one the current president no acknowledge ni mano was one of the issues manegi discuss. The former president no wacho ni mano gi manegi wacho. The country cannot be a situation where we do not have electoral governing body in place. Apparently with that pressure now I can say ne ko biru sustained maber hashtag YIBC not blah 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 and gadir in social media and everywhere wabiro bedo gi the commission moving forward by 25th January. Ginian by design kosonango jomoko ma obedo piny mowacho ni waket gini mondo gik moko diedi kosonango. It's like a political question though. And a political question nekech ineno Victor. Kisomo article 54.2 mangano dhigo Kiambuni. Anyalo somo ni godo mondo jo Uganda winje nikech mae mo miyangisi ni gini ende lwet dhano nitie. Article no wacho niya the state shall ensure the progressive implementation of the principle that at least 5% of the members of the public in elective and appointive bodies are persons with disability. Nyakoberi ngama nigi ng'ol a selection panel. Mano ke gima article no wacho. Article no wacho ni ande ni state shall ensure progressive implementation. Mokwongo wadi kanyo en progressive. En gima ok nyanwango instant. Kaka kofi mikelo sukari gi kofi tirudo timadho. En gima nyaka bede ni nitiere mikakati mokete manyaka luma chieng the realization can never be one. Meaning instant and progressive. The word man kanyo in progressive. Aya kichake dimbele ochako wacho ni 5% of members of the public in elective and appointive bodies. Kisungumkuti kanyo kendo enene collectively, not in one appointment. Collectively. Niki kichoko CSS, kichoko gimora mora e Kenya mangima. Ki collect the appointment and elective bubunge senators te nyaka chieng moro serikal keti ni chieng moro wabro realize ni kichoko jogi te 5% of them and people living with disability. Okay, nyal single one appointment kaka cabinet. Owacho ni en ki choko jogo te. Kone neno kanyo. Martin Nikoro kata president loso kata mana presidential working party on education reforms nyaka ensure ni progressively 5% nyaka nenre kanyo. Nekech yes. Tinge gimomiyo task force mora nyaka nenre. Selection panel mar IBC nyaka nenre. There are some principles moko monego keti. Nitiere schedules moko, policies moko, ma serikal oketo ma kiluwo through year no. To realization of that nyalo timore. Okay. Why do we say that? Apenye Victor. 5% mag ji ochiko enang. Okay. Ano kwano nyalo chalo maber. Inalo gimomiyo gini en collective. Nikech 5% mar ji ochiko en 0.0000. To onge dhano ma 0.00. Onge dhano ma 0.000. But kichoko the number of collective appointments and elective appointments ma Kenya ka kichoko gite you can realize the 5%. Inyalo kwano ni this is the 5%. You get it? And mane momiyo kata mana the act gimane gi ensure ni jok ma appointing authorities onego tim in the selection panel is only gender. Is only gender because Macha was a progressive process. Okinyalo wacho ni ma emwacha kokode. Ma yes. Koro mane momiyo ngizini there is a lot of politics in to Kenya is a political country, but I tell you I wonder how the mokwongo tek ndi mondo gi case no though okanyalo as an advocate okanyalo watch case man court to but tell me how you will realize the 5% out of the 9. Yes. Apenjo kamama gima chanda ahinya in case ni ruling obedo tarik 25 dwe mokwongo higa manyien 2025 ni. Yes. Do obro bedo gi commission ogubeni okay assuming ni case ni sirikal okay mantie court ni ochiwo ler mar loso selection panel yes mondo gichak ng'wech
gin gi thuolo maromo nade mar manyo commissioners to commissioners manyien go nigi thuolo mane mar timo ikruok ne yiero ma 2027 mano penjo maber. Kopo ni wayudo selection panel wawinjore ni kawuono. Selection panel, the second schedule mar the IBC Act olero maler ndalo monego be ni gitimo godo. Mokwongo president ko receive names mag selection panel. Obro tero nyingegi ne parliament. Parliament negi roughly around 21 days. Mondo gi vet godo this membership. Mondo gi orne the president back to appoint the selection panel. Yes. The selection panel ni kocha kutich kawuono. Gin gi only 90 days. Ndalo prochiko mondo gi conclude godo, mondo gi orne president nyinge mag jo IBC mag setimore nade giseyier. Gini oken gima tek ni mar nitire selection panel mane nitie mar mkanda cha momiyo joge kata mana 90 days ni okonego be ni ka gin jo maber mane gi chuny Kenya 90 days okonego gitieki ni mar the Makanda team no setimo some bit of preliminaries mane giseluongo kata mana invitations makoro gibro mana re-advertise the invitation mondo giluo ewi jok manosetimore nande manose oro nyingegi mondo giyier magin ka gidwaro to 90 days 90 days no tenmally to and then there are so many like the kaka Elja we said we have a meeting with the IBC secretariat under the leadership of the legal director Crispin Owie. Ma wase keto negi, wase goro negi when the road map and gik mora makage donjo ne to gina jok ma any little support magibro bedo godo through the Parliamentary Service Commission and the support from any other donors like other support group. We will always give them the support, both technical support magidwaro mondo gidhimbele giti. Yes. Makanda commission cha Makanda selection panel cha yes joka ni osara koro pesa mana gi joka na chamo ka odhi ka nono nikai negi sitting alliance chairman ma selection committee ntie pesa mana do pile ka pile gi members te okalony maber kabisa weche mag kungo gi ngunya but onge ngat mora manyalo tiyo na sirkal nono mano okafar ka nitinga mosenyuol manyalo tiyo ne sirkal no koro it's upon jok mochung ne lony mar pesa mondo gi appraise makan before they pay the Makanda steam kech payment nyaka gichul tim nikech ne gitiyo ngamuti nyaka chul. Yes, koro it's upon them to sit down ito mi wacho ne timoni give us the documented proof ni adieri ndalo mi wacho gi nitiyo kaka nyalore to mano no emomiyo sani act manyien ni okay to the number of days kech ma gini ne gibeda no ne onge limitation yo kel gi the new act of 90 days ni gin no ne onge limitation mano momiyo ne take that long. Okay, yes, erokamano ahinya. To enango ma secretariat nyalo timo sani tenango mok nya timo nikech sani wango commissioners mag IBC Victor mano bende penjo maber. Mokwongo dwe mar abiriyo the secretariat nodhi negi the Supreme Court negi seek for gimiluongo ne advisory opinion under Article 163 of the Constitution and Section 13 of the Supreme Court Act. Ka endi negi kwayo gik moko Supreme Court okonygi. Achiel kuom gik mane gidwa negi penjo en ni to be nitie gik mawanyalo timo kata kopo ni commissioners podonge. Mar ariyo negi penjo ni to time lapse mosetimoregi machalo kaka this by elections machalo kaka limitations of boundaries be wanyalo extend gi mawatimre ni koro wawuondore ni ndalo mane commissioners konge ka nok kwan koro wanyalo reverse the clock. Mago penjo madongo sana magitero nyim Supreme Court. We are part of that case as a amicus curiae, friend of the court. Koro wa follow as Elja. To mano penjo maber nikech gin bende dhogi omoko. Ni to ang'o mo wanyalo timo ka jogi onge, tang'o mo kwanya timo. Inyalo paro gimo osechando ji kabisa ka. And on the deputy governors. Yes. The reappointment and replacement of deputy governors. Osebedo ka shida sana. Nito ka commissioners onge
deputy governors gi be nyalo bedo replaced. Inyalo paro nochando Kisii, nochando Uasin Gishu, and osechendo kuonde mang'eny. Nimar giwacho ni unless ni dhie court, mikelo one order, koka wanyalo gazete. Mano IBC secretariat wacho nikech they do not have an outright right and mandate as secretariat mondo gitime. Mano tij commission. Koro mage gik mosebedo ka chando the and they have really struggled kanyo ta nyalo dok ne IBC. The secretariat under the leadership mar Marijan Hussein Marjan. They have tried much as much. Mondo gitem ne gikipo gik moko kaka dhano dwaro. Penjo mapoda penjora en ni gimoro machalo kaka continuous registration of voters. Angoma mono gino the mail. I don't think kase somo sheria ni commissioners nyaka bedi mondo wabedi gi continuous registration of voters. Ne marango me wacho ma the Gen Zs kendo je youths sani are completely agitated. For the first time in the history of this country, youth woko kone gidwaro total function kendo gidwaro total participation in the electoral process. To ngeni ne ogi register ga. Sani ko kane giwuok mondo gitimre nade. Kendo giseng'ado ne gidwa timo lokruok e Kenya ka giwach ni gine magin gi namba. No ngis gi ni giwuok e streets, koro gikono kare wayie dok e ballot. To gidwaro dhi e ballot mana koponi wat bedo gi continuous registration of voters. Mondo yiene gi mondo gi register in preparation of 2027. To sani onge kamora mora ma continuous registration of voting timore. To apenjora nikech ng'amone go beni timo gini and returning officers at constituency levels ma ok dwar commissioners. Those returning officers are there, the officers are there, but continuous voter registration ok tembele. Koro mage penjo monego beni to penjo tango ma okay moko go ma dwaro commissioners go to wanyalo weyo moko atem. To matindo gi in the preparation of the election ang'oma mono adhi go mbele mondo wabedi ni wanyalo register jite nikech pinje moko to nigi periodic registration machalo kaka Malawi, Zambia, Ghana, but Kenya wan gi continuous registration monego beni timore to ene katiba okata ni ene elections act. Erokamano. Yes. Wakili dongino kato nitie ni kata ma 27 yiero ne nikech king'iyo weche mag procurement. Yes. Ndalo mane wan gi koko e Kenya ka Kriegler Commission nowacho ni karacha ahinya obed gi a functional electoral body gi commissioners gi secretariat. Yes. 2 to 3 years before election. Correct. Sama koro wan go ni wadong gi ndalo matin ahinya. Kata obedo ni wan within the 3-year period. Yeah. To para weche mag procurement, weche mag planning, weche mag execution. Aneno gimoro wuona ne pod wanyapa ahinya kwa ikore 2027. Wawache mana gi dhowa. To in reality to onge ikruok moro malong'o manyalo bedo kata kapo ni obedo kod commissioners manyien. Jogi dhi bedo joma welo e office. Greenhorn. Yes. Yes. Mano anybody ma is concerned about the Kenyans, the strides ma Kenya osegoyo in a democratic space. Nigi that yuak. Nito nikech pok notimore. Kech ngene this electoral circle. Ene mane wadhi bedo gena na electoral circle man nigi gik moko abich madongo monego timne in electoral circle. Ene mo wadhi bedo gi new commissioners, ene mo wadhi bedo gi total overhaul of boundaries, ene mo wadhi bedo gi new iluongo ne register ma kech sani and based on census manotim. Ni wabedo gi total overhaul of the of voter register. Yes. And other more. To magi makoro chung. Ochung ne gimoro achiel Kenya ni commissioners onge. Commissioners onge. Ngeni commissioners ka onge. To nitiere some decision mano ose oketi. Anti-corruption commission dalo moko bene nigi some situation kama. Mane noted gi court ne to ang'oma ne ginyalo timo. No yudo ni gik mudwa timo go. Some of those things mudwa timo at secretariat. Okunya timo ma decision nitiere. Mane mami neno ka giluor. No yudo ni they were in total violation of Kenya timo mano unless ne commissioners nitie. Omiyo ikruok mar yiero ma 2027 election is a process. Okay, the moment mwatimo election as an event kaka wadwa time in 2027 ne wabro yuak nenga the commissioners
koso wabro ywak wabro tero kanye koponi okobiro timore kotenore gi kako nego timre nimar nitiere yardsticks, nitiere given the observers groups, election observers group machalo kaka ELOG Kenya ka is an international observation of elections ok chakre mana chieng' yiero no. Ochakore prior, how did you run through your electoral process? And that is the managing idea. It's a concern. Monego beniji going to kabisa. Are we really ready? To even your Victor. Ipenyo no at the time nitire je moko mose ubedo kata gi bills to extend term limits. Maga gik monego jo Kenya sani onego bene paro rema tut kabisa. Why would somebody think of an extension of term limit? Sama kata commissioners onge. Which one should be a priority? Extension of the term limit because why ensure ni commissioners otimranade obedo makata koponi kiny to yes. So those are the things mangene adjourning mind with an extensive care of this country onego bene paro. Erukamano. Yes. Chal ka gima Senator Manandi County Charargei mano biro gi paro no seneno kama ya moringe wacho ni wan kaka LG ne wagwe kabisa no ingeni kisomo katiba nitiere some amendments and I share with you this thing at some point. Yes, there are some specific amendments both in the constitution and the law moko nego wuog from Senate. Senate onego beni macha gimoko an extension of term limit magik machalo kaka mana Cheregai timoka wachoka onego wuok from the National Assembly. On technically it was wrong. We submitted a submission before for the Senate and I think those are the reasons momio bill no nyaka bede withdrawn. Erukamano. Yes. Make mana kanya kura mgajwangen kanyo sario gire kapra ngwen gabirio maro kinyi makawuono twakenda mugi baraza wate mong'iyo dangni mosebedo kanitiere wach mar manyo commissioners mag IEBC nyakwara mgajwanga diri manduk ma wan goka eni wane kinde matek ndwari ahinya. Ng'ama biro konyowa en ng'a? Ang'eni jo Ugunja ywak ni to bende gin gi representation in National Assembly, jo Banisa ywak, jo moko bende ywak e wards mopogore ma onego bende IEBC time yiero. To register marwa mar yiero chalo nade nyakwara mgajwang? Wan kamaracha ahinya. Mana diri manduk manitie ni to ng'ama biro konyowa en ng'a? En saa ariyo gi dakika 48 mar okinyi wadhi duka matin kete manaka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kenya kalondo mar Radio Ramogi. Wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Citizen Duka, the home of discount. Ho, ho, ho! Merry
Christmas kowuok Rubis. E kindeni mar nyasi mar Christmas, waduoko erokamano ne kastembewa ka wamiyogi mich mar mok chapat. Nikech waduto wang'eyo ni chapat en gima nyaka cham e kinde mar Krisi. Mondo ibed jaloch, gima timo yot mokalo. Ti kod 3,000 e nyiewo mahuta, gas mar Rubis mar tedo, kata oil mar Castrol e petrol stations mag Rubis mondo yud mok chapat achiel nono maonge chudo. Tem thuolo ni kik bai. Inyalo limo mbui magwa mondo ing'e stesende magwa mag Rubis mantie machiegni kodi. Promotion ni biro chakore tarik 11 to dhi nyime nyaka tarik 20 Desemba higa ni endi. Cham chapo mana kod Rubis nikech wayangi kaka customer wa. Welcome to the sunny side of life. Ikiwa wewe ni kama mimi na hupendi stress ya umeme kupotea ovyo ovyo, basi Sun King Power Hub au Power Play Pro ndio suluhisho lako. Sun King inakuja na solar inverter system, battery, solar panel pamoja na free installation na after sale service. Na bado tutakupa ushauri kuhusu mfumo bora wa solar unaofaa kuweka kwenye paa lako. Kuhusu bei, usijali, deposit ni shilingi 67,000 tu na balance unalipa polepole. Tembelea duka lolote la Sun King au piga simu 0709474747 kupata Sun King Solar Inverter yako leo. Welcome to the sunny side of life. Mondo iyudu lweny mare, mogo kod fenyo yugi, kaka skiza tune mari, D*812*784#. Lweny mare we ura choge we moresa. Lweny mare we ura choge we mokonya. Lweny mare we ura choge we mamalo. Lweny mare we ura choge we mawara. Lweny mare we ura choge we mokonya. Lweny mare we ura choge we mamalo. Lweny mare we ura choge manolonga. Kuom thuolo mar higni 30, wasebedo ka watedo gi hera. Wakelo ni mkate maler kod mor makende ne familia mathoth ei pachoka. Kingsmill dongore kendo wan kod mor mar yango ni nyien kod mit mayudore ei mkate magwa madonjo mamit kod thoth ji mawuok e gwenge mag Imbo gi Nyanza. E Christmas ni, sama familia chokore kanyakla, yetet marwa okel mor masanja e mesani. Obed math mokinyi kata nyasi, wan kod gimoro ne in. Many mana mkate mar Kingsmill kod mwandu wa mamoko e duka machiegni kodi. Ibilie mit mar higni 30 e mora mora miketo e dhogi. Kowuok e familia marwa mar Kingsmill nyaka ne familia mari, happy holidays and a joyous Christmas season. Sato be maringo matek ndika wuono ni nyakora Mgajwang. Wadongi daka maromo abiriyo kende penjo ng'eny ka. Victor Pina wakil ni donge ma dang beri koro thuolo maber ahinya mar neno ni ng'ata mayudo kipande mare nyaka be registered kaka jago kura instantly. Donge ma biro konyo. To mara ng'o momiyo kipande ok lure gi kura kaka pinje mamoko machalo piny Uganda. Okay. Wabiro kawo simbi manok ahinya ka watieko oyawre. Oyawre machiegni telo. Ilo ane Calvins machiegni? Agwero kamano. Anena pinya ne jatelo. Ni kaka wano vijende matindo masani ya. Pande sani ni tabu. To kongi sani structure mara IBC. Wayudo ni kelo tabu matindo. Bentie yo mayot masirikal nyalo kelo nogo wayude nekech yudo ni ng'ato kodhi Huduma Center yudo no bedala kaka nan Nairobi to kaka adware tinyisa ni nyaka bedala bentie kaka inyalo konyowa mondo nyithindo mondo wayude opande wayudo ni mane gima kelo shida. Erokamano. Magwero kamano. Erokamano ahinya. Mara mogi oyawre. Hello, oyawre? Oyawre machiegni?
Okay, kamano enya obiro duoki kilibro duoki oyawre machigni machigni amo Pastor machigni Pastor ingadre si ingadre Pastor Pole Mosenya oyawre machigni Ukiwa mwevu dosi. Machigni? Ego pamoja hiyo kama utuko. Ampingo mena dosi ngani penjare. Gaibi sika. Ikifikiri jamaa sana la kudongoro kwa gaibi sino odeko kabisa sapo kwa yere. Sio ninakuponea obonye kanya obonye. Uko biuzo na tal ndalo mukete ndo miko. Gino bedegiti ni kose indika ubele katabuta rio katabuya kumene kete bedekete bigino marare gini kata dame teme magoni oro yero do bedo oleta komiso na hiyo doka ngamude utimupeni mokala ngano fiyo manangat mono nikechukuru president kajapelo emo appointed mata ngomo metemo kamano wakili adwani duoke penjoge mapio pio nentie penjo mar kipande ma chendo kachel kod paro moro mar ni sama ngado kipande to imiye nyaka kura mare obedo gi gir lweny chon thuolo mari wakili nitiere ingene election for example America notimo yiero machiegni kaendi mana dwe mara apagachiel to ne jomoko no dhi motimo observation yudoni pinje molony machalo kaka America ng'ato register sano to go kura sano mano nyalore to pok wachopo kanyo kiwan kotenore gi kaka wan but then gima bende ni kipanda chiel ni ene mogo e kura ene motimo gimoro amora obiro mana konyo kata mana save the cost mag printing bla bla ichaki print gik mang'eny kora en gimoro achiel mitiyo godo do bedo mabende but watch Calvins mar kipande ne ji oseyuak go kabisa ne yude nitiere scrunch mara yude mondo obedi gi kipande we hope ne serikal winjo yuak ne gi winjo yuak e passports kane yuto mar passports sani endi ki apply to yudo very fast and I hope ne en mani koro Professor Kindiki osewuok e ministry no we hope ne we will do registration of persons geno ni gi winjo yuak ne mondo ji oyude kipande gi mapio nyocha apply for kipande nanolal koro adwa ng'iyane to tiko ndaladi mondo koro kabi wuota bo wuayo nenta amara ni okaw ndaladi mondo abed ni koro nya wuoyo from reference gine mara ariyo ka winjo penjo ne no penjo gimomiyo gigi te ka thuolo malacha ahinya onge ng'ama ong'eyo nikech gigi ende thuolo no monego gibed ni gikawo ondike sheria monego bed ni kolu maber to monego bed ni kawo this long but inyalo yudo ni bende ok inyalo wacho nikech jomoko be dhi e court ka endi en kiani se otenga tisani kiani isegwen ni mar court ni buket ni ji odhiye to court ni bende kisedhiye ni to nyaka luwa chike mag court go mondo cases gi orum koro miyo en penjo ma yudo tek kabisa but agombo ni mondo jo Kenya bende seche moko ng'eyo ni to ang'o madhi ne court wawe dhi e court ne for the sake of it but ang'eyo ni nitere jomoko ma misidho ni the other gichungini wangangi mano bende kanyo pastor no ko winjo mare wuodo singo no ma winjo en the integrity of elections mane ni number chielo klande ene kata ni ng'ato ok yombi koponi ene moyombo it's a good question ma paro ne IBC gin giwacho ga ni gitimo maber but ng'e ni bende Kenya ka bende nitiere institutions machalo kaka court ma oyienwa tere nyalo paro Kenya ka there are only 2 countries in Africa
mose nullify the presidential election and Malawi gi Kenya. Ma mano is in president ma aparo ni kiwinjo gik makoro le na ola gi ne wacho gitemo mana ngisi ni kokitimo koko luore gi sheria to wembe ni ule ero kama naja wakili wach mari mogika no kasa ngado waka an wach mogika en wechari Victor awuono wan gi International Human Rights Day ma the theme mare and our rights our future right now. Aparo ni en gima ber ka jo Kenya onge penjo gi ende ber ka penjo at that time. Mogik en ne wadhi koro e Christmas ananyalo mana wish jo nyikwara mogi happy Christmas and happy new year, merry Christmas and happy new year. Ni marangeni samoro ko bichapo kendo romo yamo nyaka higa manyien but wadhi romo dala kendo gwen makuro ywak gi rombe kod diek ni mara diek wach en ni gigo to nyaka ywak sani ne koro nyaka wadog dala warom gi yuche wa mine wa gi jok mosebudhore mondo watiekru higa kama kanyakla. Erokamano Victor. Erokamano iya. Yes. Merry Christmas and a happy new year. Gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara mogajiwa kendo machiegni. Jodak ma Kasule mayudore Kisumu East Sub County ma Kisumu kwedo mokalo wache mar goyo chape oboke Kasule Tido Sublocation manolok nyinge kawuok kuom North Kasule Sublocation. Bende koro giwacho ni negibet piny magigolo pachgi e chenro mar kawo pach jopiny magiduto negiyiere ni sublocation manyienno nyinge en North Kasule Sublocation. Walter Ogada bende en jakom mar riwruok mar jo Kasule kata Kasule Welfare Association wacho ni gibuok kaka koro negineno lokruok mar milome manogoye chape oboke namba 203 kata Gazette Notice namba 203. Owacho ni ogibiyie lokruok makamano ka bende gidwaro ni mondo nying mar sublocation no loki kendo ndike nying mabende jogweng' ne obedo piny ma oyiere. Nwabedo piny mwatimo ne public participation early this year kendo kaka nwapogo Kasule nwan kod units 15 units 7 gi nus ne ni malo manwa keto ni gin North Kasule Sublocation. Unit madok mwalo nwa keto ni Kasule Sublocation. Kaeto wariwo giduto units 15 manwa kwayo mno miwa Kasule Location. Noti mwari maber kendo Gazette Notice mano ornwa no uye gigimane wawacho kendo nomiwa Kasule North Sublocation, Kasule Location. En wach madunga ahinya mwawuoro kaka jo Kasule ni kochopo November this year to anwang'o Gazette Notice machielo mopogore kod mano obironwa February this year. Wanwang'o ni koro Kasule North Sublocation mano oyienwa mokwongo olokore Kasule Tido Sublocation. Wach mar Kasule Tido Sublocation nokwakadho ka ogai mar oganda mawuok e gwenge ma Kasule kono mano jaduong' Joshua Kidiga to ne owacho ni koro gichich ni chal ka gima jomoko emane obedo piny ma ochuo timo lokruok makamano. Ataro madwaro madwaro chika pacho ka achiel kod ataro mar paro ma bende ne ogol gi jogweng' ma Kasule koluwore gi nying mar sublocation no. Ne waketo Kasule North kamano nikech dhoudi mang'eny ni ka, ja Kasule ni ka, ja Kasagam ni ka, jomopango bende mong'iewo lobe wan go. Koro nongo nyal kawa a single name mondo wakete dhot achiel. Mar ariyo, Tido is a very small unit e Kasule. To ere kaka nyalo kawe mondo koro lose unit maduong' mabiro dwaro mang'eny ni plan mar gen loso location. To mano ok bi konyowa. Wadwaro ni mondo gimonya ka wang'e joma nyotimo gini nyo gitime to gitime yo marach. Kasule North will remain Kasule North and North nyaka hewa nyaka ndalo mabiro. Dongu yien mondo Kasule remain. Amen. Donge manen. Wano ko biloko awacho ka wuono kako gai makomolo ni nying mar Kasule North ok noloki. Kumachielo nyakwara mogi en jogo ma ikgi oniang' e kaunti ma Siaya dwaro mondo sirikal omed negi omenda ma imiyogi dwe ka dwe e bwo chenro ma otisi ni Inua Jamii Program. Nonro ma bende ne otim e wi chandruoge ma jok ma kamago kale ne oyango ni jodongo chamo na siling 2,000 kende e bwo chenro no ma bende giywak ni tin mokalo koluwore gi dwaro mekgi. Kuki kaunti ma Siaya, Joe Jamolo
gi ler mathoth e wachni. Nonro ne otim e dwe mar 9 mar higani mane geto ng'eyo kapo ni jogo ma hikgi oniang' oyiere gi moko kuom gigo ma piny owacho timonegi, kaka kuom ranyisi chudo mag omuom mag jodongo, omuom mag aheri to kod kata weche mag thieth, ka nonrono ofwenyo ni jodongo ok mor gi pesa ma gisebedo ka giyudo, kaka ilero gi migosi Daniel Odipo, ma en ofisa ka riwruok midendo ni KESPA, ma ema ne otelo e timo nonrono. This is a study which was conducted in September. Now, a number of older persons were interviewed and gave their issues on 3 major aspects that we were considering for this study: social protection, Inua Jamii, and pension. A number of those beneficiaries complained about the stipend to be too little, that cannot meet their basic requirements. The study found out that 2,000 shillings is also very much minimal to accommodate the needs of those beneficiaries for a whole month. Oluwo ni giywago bende yo ma ichiwo godo pesago, ka giywak ni thothne pesa no rumo e yo nikech giomo gi kuonde mabocho. In addition to that, the beneficiaries are spending some substantial amount of money in transport from wherever they are come from to the pay points, which is already eating into the pay. The other thing is that there is some distance these people have to cover to the pay points, which is also time wasting and generally costly. They have also come up with a recommendation that if possible, these pay points should be decentralized to their various villages so that they just pick it nearby their homesteads. Nowuoyo e kinde mane gichiwo ripod nonrono Awelo Chiefs Camp e boma ma Siaya, kama nofulo e bende ni jodongogo dwaro ni chenro mar ndikruok ne okumba manyien mar thieth bende chwalnegi nyaka e kor gwenge. On healthcare services, a recommendation has been put that this new scheme called Social Health Authority, the personnel should go around and do enrollment to the wazees wherever they are, instead of them going to register in centralized places like, say, Huduma Center or what used to be NHIF offices. This report has been validated, and we are going to gather more recommendations from those we are disseminating the report to, so that we compile this report and present it to the various duty bearers for action. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jodak ma kaunti ma Migori oduon gi piny ewi lipot mar Mzalendo bende ne oyango ni jaod bura Marongo Polabor gi nyawadgi ma Kuria West mano Mathias Robi gin achiel kuom jood bura ma pok ong'amo dhogi ma olosi bunge e bwo thuolo mar higa achiel mokalo chien. Kaka leronwa gi ripota mar kaunti ma Migori Jojuma en ni koro jodakgo kane otelni kod Ben Ojwang bende koro wacho ni jaod bura mora mora ma ok osebedo ka wuoyo od bura chal ka gima koro rem timo tije mar chung' ne jok manoyiere. Bende koro gilero ni mano nyiso ni koro chal ka gima chandruok mabendo kwako kuonde ma giritogo ok chop ne sirikal, kaka ileronwa gi ripota marwa e kaunti ma Migori Jojuma. Lipodno mar Mzalendo bende yanka ka jod bura osbedo ka koro twak e boma malo ka achiel kod mano mar Senate ne oyango ni jobondo Marongo Polabor ka achiel kod mano ma Kuria West Mathias Robi maluto giwuok e kaunti ma Migori gin mokom jod bura bedo osbedo ko ling' thi e od burano e kinde mar higa achiel mokalo. Lipodno osekelo paro mopogore opogore kowuok oganda e kaunti ma Migori. Ben Wanyacho Jwang ma jadak e kaunti ma Migori kendo janon siasa wachi sama jod bura koro pok ong'amo kata dhoge od bura koro nyiso ni jod burano osereme tije. Ma nyalo go jago kura gi buok ni mar tich maduong' mar jaod bura en gimiluongo ni representation, bedo jaote mar jopiny. Tich mar ariyo maduong' mar jaod bura en tijno mar loso chike gi dho ngere mano legislation. Mar adek mabeduong' kabisa en tijno mar gimiluongo ni oversight, ng'iyo kaka sirikal mamalo tiyo gi mwandu mar jopiny. Koro maduong' e adegi to en bedo jaote. Koro en gima rach adier kinyalo yudo ni jaod bura nyalo bedo od bura higa achiel ma en onge gima wacho, onge bill mopropose, onge kata gino mopenjo e weche sirikal kaka tayo piny gi mwandu mag piny. Onyacho wacho ni jobono bedo ok nyal wuoyo e nyim od bura koro nyisi kata gigo eko mabende koro osbedo ka koro sando jogo morito ok nyal chwal makare e nyim od bura. Owacho ni obedo kod buok ni jobono Marongo Polabor en achiel kuom mago mosbedo koro kuo e nyim od bura to nitie midhieche mathoth mabende koro kwa gwengo mag Rongo ma onego chwal e nyim od bura mamalo.
to gin jogo mabe dhogi ng'eny kabisa kendo giwuoyo kabisa, kiyudo gi liete, kiyudo kata mane rambe, gin jok manyalo wuoyo kendo gin jok manyalo miyo ji nyiero. To mano ok otenore gi dongruok ma japiny ooro ne gigo e od bura mondo gidhi gimanynegi. Koro miyo kata wan kaka Rongo constituency wabedo gi buok ahinya ni jaod bura wa oyudore list machal kamano. Ma miyo wabuok nikech Rongo ka nigi issues mang'eny kabisa. Waneno ka Mzalendo report no ogolo nyaka ni ka ging'iyo nonro matut tadier ni constituencies go ma jood bura mawuoke mokuwe e od bura go gin gidok chien moro kimaendeleo. Mae nosi kod Michael Oboga manoni kaka jodak Marongo ok gimor kata matin kod yo mabenjo jodbura Marongo mane giyiero koro kuwogo e od bura. Wani wamie teko on represent wa under article 1 to represent interest wa kakech nego wa onego wache parliament kwa onge pi wache parliament kwa onge yath wache parliament kaji thinduo kuthi school wache parliament kastim dwa mawa wache parliament. Jobuna Marongo Paula Buru kata kamano ne owacho ne lipot mogolno mowacho ni koro ok owuoyo nyim od bura en mano bende koro ok chand pache kata matin, ka wacho ni gimong'eyo en ni jogo manoyiere osebedo ka koro pako tije kendo mor kako tiyo. Aburu wacho ni en obiro dhi nyime kod timo tijego mabende koro mulo ngima oganda koro gwenge mopogore opogore e gwego mag Rongo mondo koro oganda one ber mar dongruok. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kod familia moingo 100 mawuok e Central Kadem location e sub-county Manyatike koro dar moweyo miechgi nikech oula ma omonjogi kolure gi pi ma opong' ka uke nam Lolwe ma bendo medore kata omiyo aora Kuja be omedore. Ruoth ma Central Kadem location na Philip Opolo ne owacho ni anyuola ma koro pino ne odwa ahinya wuok e gweng' ma Konyango kod gweng' machielo ma iluongo ni Sidoka. Bende ne owacho ni jok ma koro pi odarogo nyaka gisani koro jot mana ka jowetegi mamoko e gwenge makono kapod ging'iyo wach midhierono kaka koro nyalo dhi kodgi. Ka bende owacho ni bath ohinga kata daika ma ne ogere bath aora Kuja okethore kolure kod pek mar pi ma bende ne owuok e aorano ma koro jok mane odak e bath ohingano koro kale midhiero mar oula e gwenge makono. Jatend loch nangano bende koro ne olero ni eka miche gi miche mag puothe mane negi chame igi bende pi oketho. Gino bende koro wacho ni jopur biro kwano lal maduong' mokalo. E wi mano koro kwayo sirikal mondo mi oyie odonjre e wachni mar konyo jodak makono. Ka bende wacho ni pono ni ok okaw okang' mowinjore to kata oganda mawuok e mier mathoth pod biro medo dar ka koth omedo chwe gwengego. Gwek mowuok Sido kuma dai koro moko chiko nam odhi obaro ka to yudo nam be kang'eny ogo reverse oduogo e center Manyora gi mier mambele miluongo ni Sido gi Kanyawanga mapiny odhi opong'o mier mang'eny kanyo ma around 60 household odhi e miech jomoko mier ma Konyango go be around 40 households nowuok e miechgi koro odak gi jomoko. Komachielo en ni kanisa mar Nomia bende koro golo siem mager ne kanisni mamoko kolure gi wach mar bedo ni kanisnigo koro wuok oko ka gikwedo solro kata sadaka ma ogol gi jatend piny Kenya William Ruto. Bende koro giwacho ni tim ma jatelo osebedo ka timo en gino ma oluore gi dwaro mar chike mag polo kaachiel kod bedo ni kata mana muma opuodhe. Archbishop ma iluongo ni Michael Odhiambo Obego kod jalupne David Odhiambo Abaki bende ne owacho ni sadaka gin solro ma bende yawo godo yo mar chopo ir Nyasaye ma ok onego bed ni koro ikawe yo maracha. Jodolo ariyogo ne owacho ni kaka kanisa mar Nomia gin gisiro lwedo jatend piny William Ruto kama gijiwo oganda jokenya moko mondo yie owuog oko kendo konygi e siro lwedo Ruto kendo gichung jatelono. Wechego ne obiro mana bang' jumbe 3 kende bang' ka kanisa mar Jokopere ne ong'ado ni gin ok gibi kawo pesa mora mora ka wuok kuom josiasa mora mora ka moting'o nyaka jatend piny William Ruto. Gino bende ne omiyo gikawo okang' mar ne duoko ne pesane. Giko mar weche manyien nyakoramo kane gin mago motuche kor gwenge tudri gi Nyakalondo ni ka oromo sa 7 mar dweche onyina dimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mano Vincent Otieno kakose singoni weche manyien pod medo chopo no e odo mar ka weche manyien kanya kwara mga jwango obro duogo kendo saa 4 obro nyiso ni to kawuono mesa mar ka weche manyien luwo weche mage ma onego beni chope iti. Wane tilo mogik mar Kogwen tielo ma bende osinwa kanyo kod Sun King Solar
daher mar ng'isi ni gi saa 3:15 ni Nyakwar Mugajwang. Kadipo ni dwaro rieko madang yud godo konyruok sama bende kore dwaro kaka dang ahinya ikonyri gi weche mag ler, nyalo bedo dukani, nyalo bedo kata mana e dalani, wan kanyo kod ber mogundho ma bende okinwa kanyo kod Sun King gi mwandu mopogore ma bende Sun King sani koro kelo ne oganda Nyakwar Mugajwang. Daher mar ng'isi ni kawuono ni endi wan kanyo kod kidienje mopogore mag mwandu mag Sun King. Achiel kuom gik ma onego bed ni koro ing'eyo, wan kanyo kod Sun King Solar Inverters, wan kod Sun King Power Play Pro kod Sun King Power Hub 3300 te ma bende biro yudo e yo ma bende wauso nigo e nengo mode ufuku mari madu mara 12 Disemba sikukuni Nyakwar Mugajwang. Kumano bende jo Sun King biro bedo katimo road shows mopogore e gwenge mopogore kod dwaro makende mar mi ber kod ng'eyo kendo nyiewo mwandu gi machiegni kodi. Abro ng'iyo anento e piny luo ka gitimo road show margi kanye tibedo kod ng'eyo. Tarik 18 gini ber Kisii kod Migori. Tarik 17 dwe mar 12 higani gibedo Kisumu kanyakla kod Bungoma. Tarik 14 dwe mar 12 gin Kericho. Tarik 12 chieng' Thursday jumane gin Nakuru. Tarik 11 gin Naivasha, joma mawinjo waka Naivasha gibiro bedo kanyo Nyakwar Mugajwang. Kain thika kod alwora mare bende tarik 11 mano kiny kod Thursday tarik 12 tich ang'wen gibiro bedo thika kanyo Nyakwar Mugajwang. Kuom mano akwai mondo mi chopi ine ber mogudho manitiere yud mwandu, ichodh mwandu mana kod mwandu mag Sun King Solar ma bende ang'isi kanyo ni gine kidienje mopogore ma bende biro yudo. Na wacho ni kacha ni gine kidienje mopogore Sun King kidwa tudri kodgi na mar 07 09 47 0709 4747 mane namba minyalo tiyogo kidwaro jo Sun King Solar. Kumano Nyakwar Mugajwang kaka nase wacho chien kacha ni kidwaro konyruok makende Sun King eduoko mari. Abro ng'isi matut ewi mwandu adek mawacho mag Sun King go, kaka nyalo yudogi kendo kaka nyalo nyiewogi kanyakla kod kaka nyamburko margi mar road show bro bedo kaluwore machiegni kodi. Kadipo ni dwa nyiewo tinyiewo, kadipo ni dwa neno kaka gitiyo to bende biro yudo thuolo mar neno kaka gitiyo ni e yo mowinjore. Matino mogik saa 3:18 mar okinyi. Mondo dususu mila mwer koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ni weche ragi. Rama nyagini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama weketa giting'ni. Ang'o mondo kupachime nyagiera. Mondo dususu mila mwer koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari D star 812 star 784 hash. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Sadaka
wach sadaka pod loko kite. Kwa amani na upendo tunaleta kwako Bwana. Tunakuja na zawadi zetu Baba. Tunakuomba Baba, uzipokee na utubariki Baba. Tunakuja na zawadi zetu, twakuomba Baba, uvipokee na St. Peter's Catholic Choir. Governor. Hey, wachma Nandi County. Aneno kanyuka senator na Nandi County o makamen governor. Governor mimo kamimu urkano. Musi podoyo wede japuonje. tunakuja Baba, tunakuja na zawadi zetu, twakuomba Baba, uvipokee na utubariki. Nitie weche ariyo ma actually gin weche adek. To chutho gin weche ang'wen. Wach mokwongo en ni sirikal iyako. Mano umo wachara. Wach namba ariyo, kare chike mag mesa bende lak nyaka e paw siasa. Awuoro Pascal Oranga. Wach machielo ni kare siasa ka bende en pata potea kuso en betting ni double chance. Mara ng'wen abire nyakwara Mugajwang en saa 3:27 mar okinyi ma kawuono. Alan Obiero bende ng'isa ni sirikal iyako. Ok yak ni kwalo, oyo, mwanda ok en diend ng'ato.
kinyalo yudo nafas nikech kaka siasa mar Kenya ni osebedo karingo. Ung'eyo nitiere ogendni mamoko ma osebedo ka nie iye nyaka ne wachak yudo loch marwa kaka Kenya, to pod ok giringo ga oko mar reru. Mit ma gineno no momiyo jomoko muko kanyo ka okuodo momuko kuom chiaye mosetho makata kidhi yik pod moko kuome. E mit ma oganda luo bende rieko moro wacho ni gimbe nyaka gilawa lawa mondo chieng' moro wanyalo gomo chiemo ni ne wan gi koth moro manyo ng'idhowa kama tin, to ne watiyo kode mariek ahinya mar kelo konyruok ne ogandawa. Ang'o ma wacho? Mheshimiwa Opiyo Wandayi oyawore, Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o chuny pesa oyawore, Dr. Raymond Omolo oyawore, PS Kombudo oyawore, Mwalimu Odoyo Wede gi jokombe mag boards mopogore opogore oyawore uru, gi CEOs oyawore uru. Be uwinjo wachni? Onge wach. Neema mar Yesu Kristo bed kodu sama koro wachni donjonu e chunyu matut. Nikech nyichi winjo kanyo ka jatelo moro wacho ni gimomiyo ni chieng' tich ka jatelo biro kaluo ni piny ji pong' nde nikech yudhe waonge tije. Koro gima natemo wacho, timuru kamacha kochopo gikone to wabro luongo bura. To wacho ni oyo ne odhi dwar, to mae kaka waduogo. In ng'ane ikeyo maromo nade? Ni oyo an gimoro ne pod odiya, neno ka gima pe nogo cham e puodho te kora wuok gi lweta nono. Ng'ane titi wuotho nade? Ni oyo chuny pesa ka to nya neno ni ABCD otimore. Mae kaka duogo. Ibro penj ni wuotho nade tiduogo nade? Mae penjo mibro penj go ji te. Mane penjo mibro penj go ji te. Kuom mano ok penjo ok rach. Gombo ng'eyo nikech ok wang'eyo kaka iye kanyo chalo.
mondo dususu mila mwer koda ungo woda wendo kaka skiza tinu mari di star 812 star 784 hash. Kidonda miketona ni wecheragi hey. Ramanya gini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama weketa gitingani Ango mundo kupachime nyagiera mondo dususu mila mwer koda ungo woda wendo kaka skiza tinu mari di star 812 star 784 hash. Chako hala, ger ot, nyop lot kata chul school fee gi cooperative personal loan michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Mano timore odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kokelnegi makate mar Kingsmill. Be ing'eyo gi makate mar Kingsmill kowuok Kenafric Bakery Limited. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 10 dwe mar 12 higa 2024. En odiochieng' mar 345 higani kod ndalo 21 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1964 Migosi Oginga Odinga noyier kaka jalup jatend piny mokwongo e pacho kaendi e sama jowagunda mogik nok e piny Kenya ka gidok e thuchegi. Bende odiochieng' machal gi kawuono higa 1991 emane Migosi Nicholas Biwott gi Migosi Hezekiah Yugi manosebedo ka nie otwech kuom ndalo nikech nek mar Robert Ouko nowe thuolo nikech onge mar ranyisi maber kata lack of evidence. Be ing'eyo kokelnegi makate mar Kingsmill, Kingsmill Burger, Buns, Scones kod Kingsmill Muffin.